Sirkal ogolo siem kendo buogo ka okenge mag chik ne jopuonj madongo mag sikunde mabiro dhi ataro mar chik moketi kendo medo omenda mag somo kata school fees e skundegi. Kanolos e skund secondary ma Salabani e nyasi mar yango klese manyien manoger gi migawo mar somo, jataa tije chenro mag somo primary Sugut William owacho ni gisegolo chik ne jotaa tije mag somo mar go lipot mag jopuonj madongo ma ok luw chike mag migawono. Jotelo makono bende okwayo sirkal mondo olos aguch omenda moyiedhi mar basari mar konyo jogo makale midhiero mag nok arita kod pi oula e alwora ma Baringo. Jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren bende okwayo sir makamano. Wakati shule zetu ilikuwa imechukuliwa na maji, leo tunaweza kuongea, tunaweza kusema kwamba tuko kama wengine, maana wale watoto wetu walikuwa wametoroka. Wale watoto wetu walikuwa wamekaa kwa hema, sasa wanakaa kwa madarasa. Asante sana serikali. We really are looking into that capitation so that we can have our students to school. So the more it delays, the more it is stagnated at the 22,000 per year per student. We are faced with a lot of challenges, and we have a lot of obligations as board and principals to make sure that our students stay in school. Na ningependa kumweleza mkurugenzi wa elimu hapa afuatilie kwa kina pamoja na DCC. Tumesema kwamba shule za msingi, shule za sekondari za msingi, yani junior school, na shule zetu za sekondari, day schooling is free. So please, if there is any school that is charging extra levies, I wish we had time when I'm sitting, but we want to get the names of those heads. Nikina nani? Who is charging what? Valerian Makisi